Odhiambo machielo nyakorom gajuang arwake cheno ni maratil en odiochieng marabich mar dwe mar pagachiel. Erokamano kuom Ramogi Tv mar mi weche manyien. Waikore makare mar mi mago motuche pacho ka jatend piny Kenya William Ruto pod nitiere lime mare Mandala Beach kadho wadh nam chumbi. Sea bende koro koth mapek kelo midhiero e thoth gwenge ma pacho ka nyakorom gajuang ka bende skunde dhi chako penj mar KCSE odiochiengno makiny. Mago nitiere weche manyien to mana bang'e kanyo ang' nobir kanyo twak maratil ma bende kanye dhita gi VOJ kata Victor Juma ma bende dhigo twak mbak kanyo gi wende ariyo kamo tingo Kennedy Ondiek ma dhi twak elo Kenya Kwanza kata piny owacho kaeto gin kanyo gi Frederick Okango ma dhi twak elo Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mane en twak mabiro man bang' weche manyien kaka piyo mokwongo magi e thuond weche. Ute maromo 35 ne pio donje moketho gige ot, gige nindo, gige chiemo. Along the lake belt ne pio ketho puothe mapidho Mabi town kamigole alode, tigole nyanya, tigole kitungu, tigole watermelon gi rabolo. Midhiero mar oula medo nenore pacho ka gwenge mag Wahambla e kaunti ma Homa Bay bende ne chandruogno monjo. We are really ready for the exam. I want to thank God for taking us this far. Jopuonjre kwano mana seche manok kende to gichako penj mar KCSE e kinde maluoro pod nitiere gwenge ma oula ywero. Tumekubaliana hakuna port itabinafsishwa ama itafanywa kuwa private. Na tumekubaliana vile tutajumuisha port ya Mombasa na the rest of the hinterland. Jatend piny Kenya William Ruto singo ni tend wath ma Mombasa ok bikete lwet joket mwandu. Machiegni nyakorom gajuang e chendo ni maratil wantiere gi Wilson Oshuka malo kuna weche godhiambo ma kawuono. Inyalo bedo thuolo mar goyo kodwa mbake lai marote machuo kari adek auchielo no ka bende wantiere live e Facebook, YouTube kacha warwake pachi nyakorom gajuang e chendo ni mana kaka pile. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Ji makwan gi Roma Park kod abiriyo osetho kaluwore gi midhiero mar oula ma okel kod koth mapek madhi nyime gi chwe pacho ka. Nonro mar Kenya Red Cross bende yango ni oula no osekelo kethruok malach e miere kod jamni. Kaka jafwambo mar Walter Mbagalero no gwenge mag nyandwat mar Kenya gin moko kuom mago ma oseyudo pek makamano. Kuom thuolo mar jumbe ariyo chal mar kodh El Nino osemiyo counties buora okwano lal mag mwandu kod ngima mag oganda. Koth oseng'waso thoth mag counties pacho ka ahinya te gwenge mag nyandwat mar Kenya. Kalore kod riwruok mar Red Cross maromo ji 17 osewito ngimagi kalore kod koth manyal gidi to maromo 19 to oseyudo hinyruok mikelo kod koth mar oula ma muomore karukni. Ripodno bende yango ni miere maromo 10,277 oula osemonjo ka jamni makwan gi ohewo 1,000 bende osetho. Kodhno bende oseywero kendo ketho e chame puothe mok tin ne 221. Jotelo mawuok nyandwat mar Kenya e koro osegolo duon gi midhiero ma okel kod oula e gwenge kaka Mandera, Isiolo, Garissa kod mamoko. Gwengegi yangore ni tho osebedoe ka miere mok tin ne 400 bende oseyudo midhiero. Suddenly we have witnessed loss of 3 lives due to these floods, including an elderly mother and 2 students who have recently completed their KCPE exams. E gwenge mag Tana River, familia moingo 200 bende koyo ng'inyo oko bang' utegi mukore kod mwandu mamoko. Bende oula oseywero kanyakla kod apaya ma bende ochot kendo ng'uko wuoth. Like Kargi Ward has 876 households affected. Many roads are impassable. Logo Road, Badandrero Road, and some vehicles are reported, about 4, swept away by these floods. Thanks to Kenya Red Cross who moved fast and distributed food yesterday. The roads leading to Mandera now, there are 3 roads leading to Mandera. The one Lefe, Arabia Mandera, Ramo Mandera, Kalalio Mandera, all are now cut off. That means the food distribution of vehicles leaving Nairobi to Mandera cannot go and to Mandera. Ginyiso luoro margi wi tuoche mabiro kod pige mochido. Bende gikone mine konyore mana kuonde ma weth kalore ni kata mana ute mag thieth bende ulose ketho. Maji ambayo yako pale kwa sasa yamechanganyika maji ya kisima na maji ya taka kutoka kwa choo ambazo zile watu wanatumia. Kwa hivyo ile mji wa Elwak ambayo iko na karibu watu zaidi ya 1,100
leo labda wapewe maji ya chupa ili waweze kuwa na maji salama. Ile maji wako nayo yote kwa sasa kwa kupikia na kwa kufanyia chochote ni maji ambayo ni hatari, na tunahofia baada ya hii mafuriko tutakuwa na shida kubwa ya mlipuko wa magonjwa kama kipindupindu. Women are giving birth in the floods. The toilets are submerged. They do not have hygienic areas that they can access. They cannot access hospitals. Gikone jatend piny William Ruto modonjere wachno mapiyo mar reso oganda. Kata kamano bende giywak ni omenda mane otenge weche mag El Nino pok ochopo ne counties. I really would wish to appeal to His Excellency the President is to really upscale the emergency response required, as county governments are not adequately resourced. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wang'iyo midhiero no mar oula nyakor mag jong familia madirom 100 kaachiel kod jopur e gwenge mag Wahambla e kar chung od bura ma Homa Bay Town koro dong ma onge kama ginyalo jotie kaluwore gi midhiero ma okel gi koth mapek manyoro nochwe alworano. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lerono, aora mar Ang'wen anyo opong' ma omuomo kendo keyo pi ei miere ma Wahambla. Odumbo dhi gunde adek, gwenda odhi te. Koth mapek madhi nyime kod chwe gwenge mopogore pachoka medo kelo midhiero ne jopiny kaachiel kod mwandugi kaluwore gi masira mar oula maweyo jopiny kod lal maduong'. E gweng' ma Wahambla e kar chud bura ma Homa Bay Town moingo familia 100 kaachiel kod jopur sani odong' maonge kama ginyalo chwe wigi bang' pi oula muomore kendo donjo e utegi ma okelo kethruok mag mwandu ka gwen mana gipidhe miechgi bende pi oula ne oywero ma odhigo. Nadhi e nindo kabuok tayudo ka pi opong'o na ot. Moka nyal konyora gi nyithindo. Dinde mana wuogo gige na nodhi te madong' nono. Nyaka pes te nodhi. Makata kaka nyithindo nyalo chiemo bende koro onge. Napidho chiegni gwen 40 gi wiye. Ayudo ka gwen 30 otho. Aya ka kanyo achaka dok kama nyithi sikul ma somo to mbuya odake. Ayudo ka nyithindo go gige gi mag skul, buge, gimoro amora otimo pi. Koth mapek manochwe alworano bende noweyo ka aora Ang'wen opong' ma olo oko kendo yweyo kothe ma opogore ma jopur osebedo ka puro e geng aorano. Jopur go koro dong' kod lal maduong' kaluwore ni kothe ma gisebedo ka gikete geno margi pi oula ne oywero nyaka nam Lolwe e puothe kas ma odhuro. Kaluwore adieri kawuono piny tek to bech gik moko masani watiyo godo gik machalo kaka crops mwapuro mwabende wasebedo wakonyore mwachulo nyithindo school fees. Kawuono kane wayudo ka obedo dam gi pi obedo destroy te modhi nyaka di nam ka pi ola mol kod ywero gi duto te. Waloko ande dani amwalo piny ka to wala no e mwapidho go nyithindo be mwatero go nyithindo sikul. Sani wadonge lwetwa nono kaka nyithindo wadhi sikul ok wang'eyo kaachiel gi jopur be wahinyore mang'eny. Sani koro wadhi bede dhot wakwayo sirikal wakwayo mama koyie to bi mondo konywa kaachiel gi sirikal mamalo wadonge lwetwa nono kik wabed jokweche dhot. Gige wa moko nodhi gi pi kaka nyathi sikul buge ga mang'eny nokethore kaka dang' akony koro onge kendo gige ga be moko manyalo konyorago kaka nyathi sikul be moko pi noywero. Ruoth ma gweng'no yango ni ute mag dak maromo 35 ne pi oula oketho e kinde masirano kendo weyo familia go eko gi lal maduong' kane okwayo sirikand kaunti ka omakore kod migepe mamoko mondo yie orese jopiny go. Kana adonjo gokinyi tim assessment ayudo ka ute maromo 35 ne pi odonje moketho gige ot, gige nindo, gige chiemo bando in terms of several sacks. Gige duka, mogo, ngano, bang' man along the lake belt ne pi oketho puothe ma pidho Homa Bay Town kamigole alode, tigole nyanya, tigole kitungu, tigole watermelon gi rabolo. Ma so far almost 100 farms gi no bedo submerged gi pi. Appealing to the national and county government mondo bi okonye oganda mohinyore malichni mondo giyud kaka ginyalo chungo malo mondo gichak gitimo endigi matindo tindo mane gitimo to make their life lively. Magitimore ka jaod bura ma Kasepulo Ng'ondo Were to ne oro kwayo ne jogo eko modak machiegni kod wang' aoche mondo dar kuonde ma kamago mar konyo reso ngima e kinde ma koro koth dhi nyime kod chwe pachoka. Koth chwe ma ok ber nono.
Koro wadwa ni ji obed very careful. Joma miechgi ni e dho pi riparian areas. Wadwa ni gi move to the higher areas. Areas ma drainages nitie, wadwaro ni obed cleared mondo blockage kik obedi mondo pi kik kethnwa kuonde dak. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. En geno marwa ni piny owacho dhi kawo okang' makare mar konyo oganda modak gwenge ma Wambla kaachiel kod gwenge mamoko ma bende koro oseyudo midhiero mano mar oula mapek nyakoro Mgajwang'. Ka wadhi mbele ni jopuonjre ma jo klas 12 kwano mana seche manok kende to gichako penj margi mar KCSE machakore okinyi makiny. Ikruok ne penjgo osebedo gi ng'ikruok kod luoro ma okel gi koth masani chwe moko kuom gwenge ma pacho ka. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa ler mar kaka ikruok ma kamano chalo nyaka sani. Seche orumo kendo dong' mana matin to penj mag KCSE chakore ayanga e pacho ka. Kata kamano, ywak pod nitie ni penjgo ok dhi bedo makare ne jopuonjre mawuokie gwenge ma koth oula muomo e sani. Jaod bura ma Mandera South Abdul Ibrahim, ma bende en jakomiti mar od bura marango weche mag somo, koni e kwan mar skunde 12 mag sekondari kar chung' od bura mare, onge ma osetonye midhiro mar oula. Okoni nyocha giwito jopuonjre 2 manyicha otieko penj ma klas 8 e oula mapek makwako gwengego, gino ma bende nyalo kelo midhiero ne jopuonjre machako penj kiny. Most of the schools, just like the homes, are submerged. Like for example, Elwak Primary School is completely submerged, and students are doing KCSE exams. They just finished primary KCP exams, and unfortunately, as you've heard already, we lost 2 students who had just finished sitting their KCP exams to issues related to the floods. Bende oywak ni bidhruok mag penjgo nyalo dok piny kaluwore ni moko kuom skunde ma oula pok oywero ema koro itiyogo kaka kuonde jot e kinde ma penj bende chakore. And some of the schools which are not flooded are now areas where people are running to so that they can shelter there. They can use it as a temporary refuge. So schools are in session, exams are going on, and people are also living in those schools because they are running away from their homes, and the floods have really affected them. And education actually is one of the most hit sector in that part. E counties mamoko kaka Kericho kod Narok, ikruok osetim makare motelo ne penjgo. We are really ready for the exam, and we want to thank God for taking us this far. It's been a journey, and I must say, though with the hardship, the economic recession and all that, we've managed to go through, and we owe everything to God. Jagoro ma ongirore migao mar somo Belio Kipsang, kata kamano koni gisetimo ikruok makare, kendo kata e gwenge ma oula jukogo, penji biro kawo diriyo kendo e wang' sama onge ng'ikruok. As a policy direction, we are all aware that we shall be collecting examination papers twice in a day. There will be the morning collection and the afternoon collection. We've done proper routing, and we know when we start this exercise on Monday, there will be no schools or teachers who will be disadvantaged in picking both papers. We can give you a word that we have dealt with that particular challenge that we thought may arise out of picking the examination twice. Belio bende okwayo jonyuol kod jopuonj mondo kik yiene jopuonjre odhiye kuonde penj kod simbe. Don't allow our children go to school with mobile phones because it is an offense and it may disadvantage them as they do their examinations. In our boarding schools, we shall make sure that we do adequate fixing, checking to ensure that telephones are not found in our school compounds. Higani, maromo jopuonjre 903 dhi timo penj mar klas 12. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele wadonje mago mag siasa kata kamano kapok wadonje mago mag siasa nyakor Mgajwang' e wang' jowi mari kanyalo neno kanyo kantie weche go matuch kama nya Kenya Helen Obiri nyadendi ma ja Kenya kae koro loyo ng'wejno mar New York Marathon ma bende ne dhi mbele odiochieng' ma kawuono en puoch gi pak ne Helen Obiri. Wadhi mbele gi siasa. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza ntiere kod chenro mar tieko midhiero mar lowo mosiko kwako gwenge mantiere alwora mar Nam Chumbi ka koro keto tenge omenda maromo bilion 1 mar ng'iewo lowo ne jodak ma onge kuonde dak. Owacho magi e kinde manoyore nyasi mar Lamu e kaunti ya Mombasa kama okwayo oganda jo Kenya mondo omiye kinde moromo mane oni ochopo chenro mane ochiwe kinde mag campaigns.
Ne en nyasi mar lamo manokelo kanyakla dinde mopogore opogore dho wath ma Mangina Waterfront e kaunti ma Mombasa, nyasi manoyore gi jatend piny Kenya William Ruto. Na Mungu akaniambia niwakumbushe wa Kenya, dawa ya ahadi zote either ni za Mungu au ni za serikali, ni rais aliweka dawa yake, goja. Jatend piny osingo tieko midhiero mar lowo mosebedo ka kwa gwenge makadho wadh nam chumbi, kendo ne piny owacho mare ntiere kod chenro mar ng'iyo lowo ne oganda ma onge kuonde jot. Vile nimeahidi wa Kenya, we are going to work together with all leaders. Leo tumekuwa na mkutano na governors wote na mabunge wote waliokuja, kwa sababu pia na sisi tunatafuta hiyo umoja, wana code, ndio tuweze kutimiza malengo ya taifa letu. Ruto wacho ni chenro mag dho wath kata port ma Mombasa kod Lamu ok bi keti e lwet ji giwegi kaka osebedo kaliekore, to kar mano obiro duogo chenro mag dho wath manodaro ter Nairobi gi piny owacho mar Uhuru Kenyatta kendo duoko gi kadho wath nam chumbi. Mambo ya port ya Mombasa, mambo ya port ya Lamu. Tumekubaliana mambo matatu. Ya kwanza, tumekubaliana hakuna port itabinafsishwa ama itafanywa kuwa private. Na tumekubaliana vile tutajumuisha port ya Mombasa na the rest of the hinterland all the way mpaka Kisangani kule DRC. Osingo biro chenro mag somo kadho wadh nam chumbi kendo gero kuonde tiegruok, chenro moseket ne omenda mar bilion 1 ka bende osingo dhi mbele gi gedo mar ute manengogi ogonyore. Tuko pia na college kubwa ambayo tunajenga hapa Kombani, hapa Kwale, pale Matuga. College kubwa ya logistics, port operations na shipping. Pale tumeweka karibu shilingi bilioni 1. Tunataka hiyo college pamoja na TVETs ambazo ziko hapa zitusaidie na training ya vijana ambao watatusaidia ku-unlock potential ya blue economy. Jatend piny osingo gero kuonde thieth kod chirni machal gi ok ber kaka yor chopo kare singo manomiyo oganda e kinde manomanya mbule pacho ka. Osundo jotelo kod oganda jo Kenya mondo mi oti kanyakla gi piny owacho mare mar gero piny Kenya kendo bero chumi mathurka. Kapod wantiere Mombasa, nyakoro mgajuang jopiny noyore nyasi mar budho mano mar oganda Luo manyobagi kaunti ma Mombasa. Romono motisi ni Luo Festival nyoyore gi kweth mag jopiny to kod jotelo mopogore opogore. Jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Lansha la Mulodinga, jatend na Kenya Martha Karua kod Governor Mombasa nyochope nyasi makamano. Kweth Azimio wacho ni ok gibiling ewi pek mar ngima masani okwako Kenya. Martha Karua kod Raila Odinga wacho ni pod gibiro keto sirikal tesre mar reso chumi mathurka. Karibu. Wapi nduru ya baba? Na pia leo si siku ya siasa, lakini umeona yale ambayo yule mama naitwa Nyakango ameandika juu ya mambo ya ufisadi ndani ya serikali. Hakuna haja ya kutoza watu ushuru. Maliza ufisadi ni mambo yatakuwa sawa sawa. Si mambo yatakuwa sawa sawa. Watu wa KK, mambo ya mazungumzo, wasichezee mambo ya kuteremsha gharama ya maisha. Wasichezee mambo ya electoral justice, ya kufungua nini? Hiyo mawili wasichezee. The natural resource ya Mombasa County ni bahari, port. Kwa hivyo mambo yote ya port, naambia Governor Abdulsomad, negotiate wisely. Do not give away your natural resource without a benefit to the people of Mombasa County. Kwa niaba yangu na niaba ya serikali ya kaunti ya Mombasa, tutaendelea hivi kuwa ni watu ambao tunakaa makabila zote, dini zote bila kubaguana katika Mombasa hii.
Kwa mbele gi miago mag siasa jalupa jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kwedo ripode maliye koni otemo manyo mbi mar bedo gai mar gwenge mag masawa mar piny Kenya e weche mag siasa. Gachagua wacho ni en owuon onge kod gombo mar bedo thuolo makamano ni mar lemo mare mar bedo jalup jatend piny Kenya oromore kode. Oloso kaluwore gi weche mosebedo kawuok e dho moko kuom josiasa masawa makoro tude gi okenge mag temo manyo mbi e god Kenya. I have read the Constitution. There is no provision anywhere in our Constitution for a kingpin. So, hii kingpin ofisi yake iko wapi? Mshahara yake ni ngapi? So, if there are people who want to that office, I'm not part of it because maybe I'm deputy president. My office is in Harambee House, na ingine iko Karen, and there is a salary, and there is a job to do. So, if there are people who are interested in that position, si wachukue waendelee na kazi yao, then watuambie ofisi yao iko wapi, functions yao ni gani, mshahara yao ni pesa ngapi, wataretire siku gani. So hiyo, let us not, people want to be trivial because they want to look for issues where there are none. I am Deputy President for the Republic of Kenya. I assist the president to run the country. I have no time or desire to aspire for any other office because ile kazi mimi nimepewa na rais Bishop, my day starts at 5 and ends at midnight. It's already too much. Jakom board mochungne chenro makeyo pialwora mar nam Lulu Lake Victoria South Waterworks Development Agency udoyo widi onyiso riwruok jolony mag luo modak Mombasa ni ok ginyal yudo ber ka ok giriwo wigi kanyakla. Mind Bangten jolony go mideno ni luo professionals kone piny owacho mamalo osebedo ka jwang'o gi korka thuolo mag tije kod dongruok e piny owacho. Jafwambo mar Georgia oko ne giler koya e kaunti ma Mombasa. Mideno ni luo professionals e kaunti ma Mombasa ne jobago romo mar twak ewi okange magisegoyo na kane gichak riwruogno ka thor wach ne en mano mar jiwo weche mag somo kod rango thuolo mag telo e piny owacho mamalo. E romono, jakom board mochung'ne chenro mag dongruok ewi wach keyo pi e alwora mar nam Lolwe Odoyo Owidi ne kata kamano koni midhiero mantiere Mombasa en ni onge jago manyalo chwalo midhiechgi kaka oganda e piny owacho mamalo. Kogike national appointment giparo joluo mani Nyanza gi joluo mani Nairobi. Wadwaro ni joluo ma Mombasa bendo bed recognized kaka jaluo mora mora mani Kenya kae. Jotelo mane national government kucha paro uromo Mombasa ka kwachope kata kuchope to kutich matek oyudo ka nitie jo moko manyalo chiwo informations mowinjore e saa mowinjore to ne ikeche wacho ni ng'ama ing'e manyalo konyi kidhi ofis ng'ato dipenj ni who sent you, whom do you know. You are not neglected, you are only unrepresented. Kawuono kiao mabei tidwaro weche sirikal ka ok inyal chopo i Raymond tibiro chopo ira wach ni biro losore nikech sirikal ni nothedhe yo moro makidwa dhiye to nyaka idhi gi jakanyono. Okoni en ayanga ni telo e kind oganda nagi e kaunti ma Mombasa osebedo ka dok chien kinde ka kinde kaluwore gi gino mokoni en pogruok korka weche mag siasa. Kawuono koro land tije mang'eny nyo land KRA no chako land interior tije karibu 800. Ng'ama ni Mombasa ok yakara ni ng'ama penji achak gi ng'a ok ni waweu ulal to ube muyie ni mondo ulal. Uonge representation in Mombasa, uonge go. MP en ng'ama jaluo mudhire, senator en mane mudhire, nitie MCS ka kia maberio, mujumbe ne nitie achiel ka. Kawuono onge to linga ng'ama dwa wuoyo onge nikech un goche katek titimo kaka yot karach tikwero kaber tipako mane luo manang'eyo. Kata kamano ne osiro lwedo achiel kuom chenro mar riwruogno mako matek mar jolo weche mag somo e kind nyithindo oganda luo kolero ni mano e yo makende manyalo tieko dhier e kind onagi e pacho ka mangima. Wan gima wadichgo wang'iyo ni to seche mwadwa konyo nyithi joluo mariek to jonyuol gi samoro nweng'o tin, jomago manyalo yuorowa mwanyalo konyorego mondo wakonygi, to jowa mag ohala ere kaka ginyalo bedo gi tudruok. Wan education no e gima chamo to wachame kupitia
jok manokonyowa. Koro wabende konyo ni kamoro konyo sana sana kendo joluo bende through education. Kata ber mani koth chwe dwarengo biro. To gimomora e wachuni ni gimokwongo nenonu en education. Kurem somo to gi mwandu. Ng'at achiel nyalo pangu kampecha bisidi. Gimodware mutimo, kamodware mudhiye. To be ok ubi neno nikech rem somo. Emomiyo jariekono nowacho. Henry Brougham. Ni education makes you easy to govern but impossible to enslave. E romono ma bende ne otimie solro mar jolosom nyithindo ma jonyuol gi onge kod nyalo, owidi ni bende ochwalo ote mar jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo kaachiel kod Eliud Owalo maduto ne gin welo mogwel. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Dakika ni 25 nyakoro mga jong bang sachiel ma midhiambo chenro en ratilero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV na rwaki kacha ne wagoye kodi mbaki nyisa pachi kotendro gi magi mwai kuni odhiao makawuono. Saida Tieno wacho ni osacha kien mana kaka pile chenro ni mar ratil. Antifikol Juma wacho no mora hinya gi weche manyien. Sirikal mar kaunti marwa ma Homa Bay wacho ni hoterie kony ne joka nergi. Mano jo Wahambla wacho ni oula kik tergi kendo hotem mondo kony gi. Nyato nyithina okoro dhi timo penj sema kama nyingeni Wahambla ntiere nyagi primary school. Koro gin bende ntiere nyaka secondary school mano mantiere kanyo nyal kinye. Ma bende kiny gi chako penj en kwayo moketo kanyo ne pinyo wacho mondo konyo ganda god. Neno bende ote kanyo mo ya ir Otis nyakwar tinga oganyo wacho ni ntiere kodwa chendo kendo seche kin Kajare Dogalo wacho kanyo no kuona nyamin gi mano Mary Goreti Adhiambo mantiere Apogi Girls Boarding School hai makare kendo wacho ni Nyasaye mondo rite otim penj maber. Nyakwaro Molo Sine wacho ni ratileno maler Masai Mara kata kamano wacho ni kata Masai Mara kodno chwe adua. Faith Mzomo wacho no kwa wadgi Calvin Sogola hai makare ka entiere school secondary ma Chavakali High School wacho kanyo ni otim penj eyo makare kendo kwaone hap ruoth kina bende koro getimo penj. Marindi Kevin wacho kanyo ni en bende entiere kodwa e chendo kata kamano goyo mos makende ne jogo mantiere kuma yudo masira mar oula. Wacho kanyo ni bende okwayo hai makare ne jopuonje madhi timo penj maduong' mar KCSE. Wycliffe Beach wacho kanyo ni Ramogi lera hinya kata kamano wacho ni en bende entiere kodwa koya kaler olasi. Ramogi TV ler kono kaeto kinyi ka Daniel Jawaya wacho kanyo ni Nyamware Ndhiwa Ramogi TV lerie mokale. Lisho Chola wacho no sechopo kaka pile kaito Elsa Wenje wacho ni Nakuru County Ramogi TV chope yo makare. Berilo Chieng Nyakwaro Goma kachiel gi Betty Locke gi Jack Athens gi wacho ni gisechekin kaka pile. Samuel Onana so wacho kanyo ni en Muru Bay kata kamano gima chande en ni piny Kenya oganda chulo taxes kata gino midendo ni osuru kata kamano pache moto neno ka gima serikal oweyo kendo juango jopiny. Wayo matin med oro ote mageri adek achana no kabende wantiere live e Facebook kachi nyiswa pachi Nyakwaro mga juango yo matin kata kamano waduogi mathoth chendo ni maratil kikidhi mabor. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978.
Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Machiegni kendo nyakora mgajwange chendo ni mar ratilo adhi mbele gi weche manyien kaka ratiro nyake kaunti ma Kisumu. Jopinye kaunti ma Kisumu ahinya to mago modak kuonde ma alwora mar dak ok ni kare obiro kanyakla e riwruok moro ma ok mar piny owacho kakoro gidwaro ni piny owacho mamalo gi mago mag counties oti machiegni e chwalo chenro mag udi manengogi ogonyore. Gilero ni pod nitiere weche mang'eny e bwo chenrono ma jopiny pok oyango ka thothgi bende pod kia kaka ginyalo yudo udi ma kamago. Yudo konyruok kokalo e chenrono e kin mamoko. Gichano loso romo mag galamoro makoro biro kelo kanyakla jodito e piny owacho mamalo kod ma counties mondo mi gichiw ler matut ne jopiny ewi chenro mar gero udi manengogi yot. Wadwa loso exhibition on 29th of this month to waluongo jo serikal te mondo bi exhibition no mondo wakonyre gilernwa weche mapok wang'e maber ka sani giwacho ni gidwa loso wach mar affordable housing koa national government to wane ground ka wadwaro mondo wati kodgi mondo wawich wejego maber to gi jowa ma jolwedo mang'eny ma wan go kae jo energy, jo climate change, jo mang'eny manyalo tiyo kodwa mondo gibi wariure wano kaka wanyalo loso wechego. Akwayo ni sirikal mar county sani gimoro no biro housing is a right. Gimoro no biro ni valuation roll. Jopiny ok winjo gini maber. Ting'e ratiro mar dhano nyaka ibedi kumidake. Koro akwayo ni issue mar valuation roll ni wadwa mondo engage mondo jopiny ong'e ni to what is evaluation roll. Mondo kata ko biro kata koda chulo ni rates mabiro to biyo yo makare. Platform kata budho mwaloso kochakre tarik 29 nyaka 2 Disemba ni owinjore kendo ni kare mondo sirikal mamalo gi sirikal mapiny ochopie mondo giler ne jopiny kuonde mago mapod ok obedo maler mamono jopiny goyo okang' giwegi kata gi kaachiel gi sirikal agenda mar keto udi makare. Sirikal ojiwo mondo mi omed taulo mag ria magichiwe skunde kendo ne ni lere kinde ria bende oting' malo e skunde duto. Jopuonj kod jonyuol ywak ni pek mar yudo taulo mag ria pod medo rocho som nyithindo manyiri. Skunde mathoth e kaunti ya Migori pod onge kata gi chope ma olos makare ma nyithindo manyiri nyalo loke taulo mag ria kata luokore kinde mag ria. Nyaka sani piny owacho ma Migori osechugo komiti ma ong'ere kaka Menstrual Hygiene Management Committee makoro dhi nyime kod loso chike ma konyo jiwo keto ler e kinde mag ria. Menstrual hygiene, the government temo manyalo through provision mar pads gichiwo tok nyal romo
because this is dictated by nature and it is all over. Kenengi ma affect learners. Any one of the things ma affect the girl child. Omeoka wanyalo maintain supply mar pads ni nyithindo manyiri seche duto. Aparo no biro bedo real game changer kendo nyithindo gi biro yudo time to concentrate. I am hoping, and my prayers is all other leaders come, join hands, be able to curb this, because it's only this way we can empower a girl child. No one wants to be left behind because of such shame. It's a natural thing, yeah. So there's nothing much. It's not something to be ashamed of. So we really need to encourage our girls by ensuring that they are secure on that area. So yeah, something needs to be done. Koro wadwaro ni mondo products obed available. Kasto wa break the silence. Mondo nyathi manyako sama odhi e dwe obedo gi chir. Kamana weche mag pesa. Omenda mibro ket mabro telo ne mabro make sure ni services gi gintiere available, miyo kata nyako mantiere at the community level, at the farthest end nyalo yudo access. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako diga tedo. Na biro tedo. Biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Wang jowi mari ma ihero kendo igeno. Ramogi TV yango higni 2 e yamo. Kuom mano, wan kod chenro mar arieya mar duoko erokamano kendo riwore kod johera magwa e kaunti ma Siaya kod Homa Bay. Nikech e Ramogi TV kae, wan gi adiera ni ngima en mwandu. Wabo bedo kod nyasi mar chiwo thieth ne joneno magwa. Kendo wabiro bako budho mar atipo. Kaeto, watieko kod alam mar go erokamano ni Nyasaye kuom tayowa e higni gi duto. Jolendo magwa muhero kaka Lynn Ramogi, Stella Brenda Nyathi Ochieng, DJ Kolo, DJ Vic, Nginja the Entertainer, Min Jake, Ruth Nyajemo, to kod mamoko biro bedo kodwa e wuodhni. To mondo nyasi odhi makare, ka wakelo mor kod ilo ne jonenowa. Ka in jawala, riwruok mok mar piny owacho, kata kar tiegruok, inyalo riwri kodwa ka ioro ote ramogisales@royalmedia.co.ke. Bi wariwre kanyakla ka wakelo ber, mor, to kod puonj ne oganda luo. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com wakanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330. Wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost.
Epao tuke tim wakeini mar Ulinzi Starlets gi Kenya Police Bullets no wuok amodhi mar gonde ariyo kumarie tuke mag wakeini lig maduong' pacho ka mano bagi alap ma Ulinzi Complex. Kibra Soka gi Bungoma Queens no yudo loch kingi gi tim mar Nakuru City Queens gi Zitex Sparks kaluore. Ulinzi Stars no yudo gol mapiyo e dakika mokwongo mar tugo mokalo kokalo kuom jatugo Kihara Linda kapok Fasila Dhiambo lone Ulinzi gol mar ariyo. Kata kamano Kenya Police Bullets no loyo gol margi mokwongo kokalo kuom jatugo Lydia Koth e dakika mar 38. Bullets no loyo kana yudo gol margi mar ariyo mano miyo gi points achiel kokalo kuom jatugo Rebecca Okwaro mana kapok jotugo die yueyo. E tuke moko mano bagi e pemo pogoro Kibra Ladies no loyo club mana Nakuru City Queens gonde 3-0 ka Bungoma Queens to no loyo Zitex Sparks gonde 2-1 alap mar Ruiru. Club mar Viga Queens omako thuolo mokwongo e ligno bang' tuke 5. Mpira hujatoka nje. Rebecca anaingia Rebecca anafanya nini? Piga chenga, leta cross nzuri, hatari Rebecca. We started very well, but maybe the last 5 to 10 minutes, the last of the first half, we lost concentration and the opponent utilized on those chances. Although I feel there was miscommunication between the ref and the referee, the first goal. We had to pull up from 2-0 down to come and at least get a draw. But all in all, the girls pushed well and they gave us at least 1 point. Team jolweny mar Kenya Defence Forces no bedo joloche tielo mar ariyo bang' tuke adong' e lig maduong' mano bagi kanisa mar Karapul Catholic Church e County ma Siaya. E tuke ariyo mano bedo gi siso jatugo Crispin Ochanda matugo ne team mar Kenya Defence Forces no lo jatugo Glenstone Agade matugo ne Kenya Police kidieny mar Light Heavyweight. Kapita Buti matugo ne KDF no rodho mokalo Tobias Okeyo matugo ne Kenya Police kidieny mar Heavyweight. Kenya Defence Forces no yudo loch gi points 26 kiluwogi gi team mar Kenya Police mano yudo points 25. Thuolo mar adek no ma gi team mar Nairobi County Boxing Team mano yudo points 10. Kora mga joang kanya makelo e giko mar kidieny mokwongo mar cheno mar Atila nyisi ni antiere gi weche manyien ka bang'e thuolo kanyo ne VOJ mabende wende osechopo e studio kapok ajaneno kanyo ka Fred Osuru kantie Dandora Phase 2 wacho kanyo ne midhiero ogomos ne jogo modo midhiero mar oula kaluwore gi weche go mag koth kata wacho no penjo jo siasa ni to pesa mano ketenge ni kanye pesa mano winjo ber ni konyogo jogo mabende oula omwoma. Dhiambo Achieng Julian wacho ni nitiere ratil kaito Kach Nyarawila Jenny wacho ni nitiere Usonga Dala. Ajuma Sonko Woda Hero wacho ni gwenge mag Kabonyo Kanyagwal kothe machwe maratari ochakre sa 10 nyaka sani pok koth makamano chuk. Victrix Togomo wacho ni ntiere kodwa chendo kaita Witi Jarodi wacho kanyo ni ntiere kodwa kachiel gi Duncan Odemba oneno wayo makare. Alan Tindi wuod Kanyade Nyal Kinyi wacho ni ntiere Mbira Town kata kamano wacho ni koth emachwe okoya hama bene nyithi Nyal Kinyi Secondary School te kata kamano wacho ni waruak ne mamagi Mary Tindi e chenro kaito mwalimu Boaz kwayo hayo makae ne Mugomo and Kitabai candidates mabende dhi timo penj maduong' mano mar KCP. John Dengi Ward Subaland wacho kanyo no makare hentiere Sundu koth emagoyo piny maratari kaito bende Ivan Sokoth wacho ni Kiambu Ramogi TV lerie mokalo. Onegzo Thomas kantie Nairobi Main Campus wacho ni nitiere kodwa aberi lauma yomo Nyawara Okinyo Chogo giduto nitiere kodwa chero nyakora mga jang wewegi kanyo nikech thuolo ni hawe okawe ne VOJ network maratil kata kamano wadugo saa 3 kang nwakaw ote mag hawe makare anyane jogo mabende kod timo penj mar class 12 nyinga Lydia Okeyo asebedo kanyo gi weso na shoka mosebedo kaloko na wechegi wanere saa 3.
Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709-767-000. That is 0709-767-000. E piny mahera gi gombo rome. Tokoro, wacho ni isani atini hera. Ng'ato chamo hera. Manyo hera kod puonj maricho nochwale mondo otim yiero ma ok ni kare. Awiti. Koro mogik. Dalano nyaki donje. Adiera malich chako fwenyore. Iwacho nang'o? Iwacho nang'o? Weche mopondo ketho ngimagi to kod udi ariyogi. Ni wek mi ajachien. Kiyeti we mi ajachien sawa. Anyalo wicho laume le misani ga pax na sawa. Ichiong. Ne awiti ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno nyaka saa 4 otieno. Kik bai. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka okuchuni to kilose. Kile kolose. To tieno bane. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM kod chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timonu ma gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile pile buch jopiny. Nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni Parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Ogonda mondo yud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tool mari dimana *860*418# to parie niya Ramogi TV e od jower duto Nyasaye mad gwedho. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Nabiro tedo.
ka ibiro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. Achiel kachiel kowuok Ramogi TV studios ma Nairobi ka nyakwa Ramogi odhiambo ma kawuono chieng' Jumapil moyiedhi ma en chenro maratil kaka pile ma chenro kende ma bende pimo kaka piny ringo kokalo kuom mbaka buora ma bende wago kod welo mopogore opogore. Arwakni machiegni mondo wabudh kodi kanyakla odhiambo ma kawuono wenda no ka osechopo e studio ka Fredo Kango oimore kendo machiegni. Erokamano Weche. Erokamano nyaka achiel kod mwisho mia Kennedy Ondiek wuod Karachuonyo. Erokamano Weche, Emerson kwa Ramogi ni oimore duto. Erokamano ahinya. Kawuono wadwa pimo ni to Kenya ni ratil e yo mane. Pek ni kuom jopiny, pek ni kuom jotelo ma jopiny oyiero, koso pek ni tire kuom chal mar piny Kenya. Mane thuon wach ma kawuono wadwa temo luomo ka achiel kod weche duto ma osebedo ka timore kuom thuolo ma juma achiel mokalo ka achiel kod mago manyotimore kawuono. Achiel kachiel nyakwa Gajwang' gima oganda jo Kenya osebedo kaluwo joma okalo chien en wach mar biro mar Kingi Charles mar adek kod min ode Camilla ma bende nyocha oneno ka gago mapek no obedo State House ma bende jatend Azimio Raila Odinga noyuoro. Wach ma nyaka sani kelo kikruok mar paro kuom oganda jo Kenya mopogore opogore. Yie mwana chak kod Fredo Kango. Kingi Charles III ubiro jakom Raila Odinga ma jo Kenya ne okong'e ni kamoro ne nyalo nyono State House odichieng'ono ne nitie. Ma nyiso ni en ng'amo geno pinye mar Kenya ka koso osiepe kinde kod King Charles emanyo miyo chopo kacha koso en ang'o. Erokamano Weche. Raila Amolo Odinga kaka jopiny ong'eye en jagono ma ohero weche mag riwruok. En jagono ma ohero weche mag dongruok kendo en jagono ma ohero weche mag telo makonyo oganda. Kane Kingi Charles mar adek nobiro, to kapok nobiro ni neno ka Raila Amolo Odinga noluonge bura kod British High Commissioner e kumodake kucho. To nolero ni maber, mokone ni Kingi biro, to Kingi ne deher mar mondo urom kode mondo wach achiel ariyo. To romo no biro timore State House e dina maduong' molosi ne luor mar Kingi. Koro kano chopo sama Kingi nobiro, Raila Amolo Odinga noyudo invitation koya from British High Commission Kingi. Okay. Kotim gi State House. Emomiyo Raila Amolo Odinga nodhie e State House e riwruok mar kanyono gi jogo manene kanyo e wechegi. Mar ariyo wang'eyo ni kiwango mar Raila Amolo Odinga osechopi e weche mag telo, e weche mag siasa, e weche mag dongruok. Onge bura moro amora manotimre e Kenya ka maduong' mane bae ka ok oluonge. Kata bed manien piny owacho, kata bed manien jo kanyono moloso burano, kata bed mana welo mabiro. Koro king'iyo mos sigand Raila Amolo Odinga to gi Kingi bende. Ndalo mane Raila Amolo Odinga ne Prime Minister, noromo gi Kingi ni mane kane pok obedo Kingi. E migepe mopogore opogore kano tiyo tijene oko kucho. Makata king'iyo weche mag Lake Naivasha mane bedo kane loso Lake Naivasha conservation Kingi. Makoro sani miluongo ni King Charles ni ndalo chane pok obedo Kingi. Mage weche mane Raila Amolo Odinga wacho kode. Koro nitiere migepe madongo mosetimore ndalo mokalo mane Raila Amolo Odinga oriwore kode kagiwacho kane ene telo mar Prime Minister. To kendo sani kane osebedo Kingi bende gisebedo ka giwuoyo. Koro gin osiepe, nitiere osiep, nitiere telo, nitiere siasa. To wan kwang'iyo kaka wan jo Azimio, bura mana romo mano obedo State House. Ne en romo maber. Ok en romo mana ing'eni ji paro ni Ruto ni ema noluongo Raila Amolo Odinga State House. Raila Amolo Odinga noyudo luong cha
kowuok kuom kingi through British High Commission. Nitiere official residence mar High Commissioner mar Britain man Nairobi kani. Yes. Marang'o momiyo ne mono telo mar piny Ingresa luonge kono. To State House ka osebedo gi weche siasa mar Kenya ka ing'eyo. Ing'eni State House ok en mar ng'ato. State House en mari gi mare. Ema iluongo ni State House. En od jopiny. En mwandu jopiny. Ng'ata nyalo dhi iye kacha ka nitiere gima duong' motere timo. To king'iyo British High Commissioner kane gipango biro mar Kingi Charles to ne ging'iyo ni gin welo mane ma ginyalo luongo mondo yuor e budho mabiro bedo kanyo no. To Raila Amolo Odinga ne achiel kuom welo ka mane dwaro kanyo mane Kingi mane wacho ni en kochopo Kenya ka Commonwealth country molimo to doher mondo rome bende gi ng'a gi Raila Amolo Odinga man jatelo mar Azimio. Erokamano nya. Kennedy Ondiek, ang'eyo ni wach mar limbe mar State House ni jotelo moko mauke piny luo osebedo ka limo State House to osebedo ka wach nitiere iye kabisa. Bin ma jakom nyodhi e gago mar Kingi ni bin opogore gi mamoko ge. Erokamano Weche, aparo ni okango ok dwa bedo very specific mondo nyisa jo Kenya ni State House is a residence ma the president and some other king ma England ne biro obiro kaka state visitor en manania en more state visitor than others nikech en king of England manosebedo one a Commonwealth countries koro sama ni select jok manyalo bedo mondo dhi owuo kata dhi omosi kata dhi ogag kanyakla gi king en mana gima correct mondo mi Raila Odinga no bed invited. Raila Odinga en a leader mar this country kendo o command en gi teko mar ji mang'eny king'iyo kata kura kaka nyochogo ok inya rule out Raila Odinga ka sama idwa discuss kata ka sama nitie gima important thing kama en mana Raila Odinga ni mosebedo kobalo mondo mi okonyo yore mag riwruok manyalo konyo tero Kenya mbele. Adieri manduk madwa wacho en ni wuondruok ni e chunywa tadiera onge iwa nikech ka Raila nye ringo dhi State House sama no dhi romo gi King nowinjo bedo seringo dhi State House mondo bed piny gi William Ruto mondo ging'i kaka Kenya itero mbele ok ni samo giket leadership mar Kenya to bedo oko ji oting'o sufria wigi to sama King obiro to ji te oriwore nikech ne en gima rach anado wacho ka bede mbele wang jowi ka ne Raila nowacho ni jok manodhi State House notero igi koro eba neno ka notero igi at least nobilo matin gima dieri makende ni ji nyaka yie ni sirikal nitiere gi chike molose koro akiani sama nodhi State House jabe no recognize ni nitie ng'ato modak e State House kanyo ma en President William Ruto gima duong' en ni joma jo Azimio owega che stamp on gik mathindo thindo nikech ka ne bed ni Raila ne dwaro romo gi King on their own to dino luonge residence ma the King to nikech mind in state luncheon in fact state dinner koro no bedo invited as one of statesmen ma wan samoro wan level pok wachope mano miyo ko bedo invited Raila en a very serious statesman in this country ma sami timo state dinner e level machal kamacha ne en mana correct ni nyaka ne luonge to kendo be samo luonge nyaka odhi gi joge moko no aneno piyo wandae gini bende no dhi kanyo joma nyocho osewacho ni State House ji dhi chieme gembe ne gi chieme dichiel but gima ber ni nitiere leaders magwa mose recognize ni William Ruto en president kendo gidhi e State House several times kata ka chiemo to gichiemo ga kuro ka giyiero yalo gigo manyalo konyo ganda to ahinya bende wach King Charles no biro kaka wendo mar Kenya ne ok bi yal bura moro amora kacha iva gima no yal kacha ne onge mana weche mag riwruok kelo ji kanyakla to gikawo dina cha bang' ji nodoka en namba kamoro maronde sunlines mar the dinner mbaka moro maybe kane giyudore gi King dakika moko ariyo to ne giwacho achiel ariyo bi gima ne giwacho no konyiswa koro nyiso ni bende samoro ne en adhi chiemo gi dok dala ne ok en gima lich ji te nodhi otero maegi kacha to dogo dala amor kawuono Kennedy kawuono owacho ayanga ne gin sama gidhi ga State House kato gidhi mana chiemo ingeni en gi joge moko magiluoro giluongo ni joluo mowar giringo gidhi State House kato madho chai dong maken gini joma dhi State House kacha madho chai matin ko gik sa lunch gidog gichamo lunch ko gik sa sapa gichamo sapa asimbe gimo matin gine gisom fuko to gidhi to mano to gima ok ochuno wanya gima duong' en ni kaka Ken owacho riwruok mane nitiere State House mane King obiro ne en riwruok maduong' ma jodongo ma Kenya ma winjore Kenya ka nyaka ne dhiye luor mondo gi chiem kanyakla giwuo kanyakla gigo mbaka mondo weche ma kamagi ende okel riwruok mar jo Kenya dwaro Raila Amolo Odinga ok en ng'at ma
kaka Ken osewacho ni en ng'ama inyalo wacho ni wan kawuono kingo biro kata Raila Amolo Odinga ni mana Karen. Nyaka luonge nikech en gi tekone mare mar leadership mar siasa to gi jokanyono kaka ja Kenya ma states ma nyaka luonge. To gimoro mana correct mana mapiyo. Ken wacho ni rute mane chal ni no luong ni kade Raila daromo ni kane Raila daromo gi ni kar ang'o mane mono Raila odhiorom gi kingi no e British High Commission. Bura mar nyasi mar chiemo ne nitiere State House. State House en od oganda. Kata Ken nyalo ni welo manyo ruong kacha no dhi gago. Ne onge mbaka moro mane kacha mar gero piny. An ing'ena sewuotho mang'eny koro ang'eyo gago koluong bura mar gago. Ok en ni biro ni gago timodho pi tidhi. Nitiere gimiluongo ni arrangement mag gago no. Samo keto piny no gago e weche machal kamaka. Nitiere speeches. Kani neno ne ji chung kacha to ji wacha achiel ariyo. Mane gima duong' mogik. Gago cha to mana magik machoro weche. Emomiyo kango gini ok owinjo wache ka nyocha wabunge magwa odhi State House to gigi wache ni gitimo makosa nikech weche bedo waneno kodhi State House no ko chiemo State House. Erokamano. Makoro keto okango maketo nade jood bura ma osebedo kadhi ma ang'eyo ni ODM osekawnegi nyaka okang'. Ginyalo bedo ni koro gigonyore bedo ni jakom nyo nitie State House ni. Onge gonyruok nikech ing'eyo joma ne dhi State House osiepe Ken ne giwacho ni gin gidhi manyo maendeleo. To sama ne gidhi ne giwacho ni gibiro dhi koda party gi oyie koda party gi odagi. To weche mag party Azimio nowacho ni ok giyango bedo ni President William Ruto president. Weche mag party nitiere gi mpangilio. Yes. Nitiere party constitution, nitiere political party act, then nitiere katiba mar Kenya. To king'iyo kaka ne gidhi kucho, ne gidhi nikech ne giwacho ni gin gibiro konyo UDA mondo ger weche gi e gwenge mag Luo. Ken no yawo gi jogo yawo party headquarter Homa Bay. Giyawo moro chombita kujo. Koro king'iyo gigite, tiende ni joka osekelo wach moro ni gin ging'iyo ni ginyalo bedo UDA koni kendo Azimio kod be ginyalo bedo. Mane gima chiko kwero. To kane jo ODM omiyo joka red card okono ni un kaka wang'iew no chako gini e bunge kucho. Upingo gine uyiedho wach mar Finance Act uriwore gi jo UDA utimo kama to un jo Azimio giringo alenga gi dwaro mar Azimio kata mar ODM watieki mane gima duomo to ng'ata nyalo dhi State House madho chai Ken ka dipo ni Ken ne ja Azimio for example onyalo dhi kucho madho chai to kocho nyako landno to wuoga to oriwore mana gi dwaro mar Azimio kata ana nyalo mana dhi madho chai oriwore gi dwaro mar Azimio. Nyalo bedo ni dhi jakom State House ni gi paro mosebedo ka nitiere ne chal gima ogonyo MPs mamoko mosebedo ka dhige. Raila en ja Kenya manyocha dwa bedo president to ne ok oyudo thuolo mondo yiere. Yes. Koro en ariya kaka jo Kenya mamoko. Kano dhi State House no luonge kaka statesman. Ng'at mosebedo kotelo ne Kenya e lwenje mopogore mar konyo piny Kenya. Koro kane kingo biro to luonge ana yie kendo dino we oko kata nda winjo marach nikech anga ma recognize Raila Odinga kaka statesman e Kenya ka. Yes. But the main thing manyaka jo abe yie ni double speak, yani wuoyo koni gi koni ok bi konyowa. Tiende ni wawuondore to adiera ongeyo, mane gima wachacha. The members mag parliament manyocho the State House gin thuolo mar the State House dige State House and residence mar president ne ok gidhi neno president kaka leader ma UDA mane madino pogo gi chama mar ODM but dine ne gidhi neno president kaka head of state. Nyaka wa understand mana geno kango understands ni nitiere role mar president kaka head of state manyiso ni ene mo manage all the resources ma develop wa kaka neno koro mi olonwa thurwa Nyanza ka head of state mar ariyo president and head of a political party. Nyiso ni en party leader ma UDA. Dine beni joka odhi neno president e party headquarter mar UDA, dine gibedo dine winjo beni gibedo chai. To nikech ne gidhi gineno head of state in the State House. Mano nyiso ni State House en property mar jo Kenya. En property mar jo Kenya. Iwinjo kanyo to wayie. Yes. State House en property mar jo Kenya. Karang'o miyo to Ken wacho ni president ema control resources. Nyaka ni wayud katiba mar 2010
president onge nafas mora mar controlling resources. Wabunge manie bunge kucho ema pogo resources madhi e county, madhi e national government. Ka gidwaro timo gimoro e gwenge gi, nyaka gidhi e bunge giwachni wan chik wakelo makama, wadwaro pesa makama, wan gi maendeleo makama, wadwaro gima makama. To kinyal dhi madho chai, madho chai miya maendeleo. One point, okay. Gimoro miriambo iwuondo godo jowania ni dongruok en ratiro marwa. Kendo oyudo kako kango riambo ni pango kaki pogo resources en ma parliament. Mano is adier nitie parliament matimo budget. But karango miyo wasebedo wadwaro power. Kopo ni en ratiro marwa karango gimoro mane presidency kacha manyaka wabedigo ko karango maendeleo yude bunge kaya bunge to los cheke mabiro kelo pesa e gwenge wezi madho chai bunge daka ne bado gima pono wanyiso gimaduong okango girani jomadongo okdo winjore studio Kenya kwa Ramogi Jwang mane momiyo bro chino ni koro ang'uk twak marwa odhiambo ma kawuono Kennedy gi Fred wanyalo muko twak kawuono nikech an okaw kodwa ni wawinjre kodu mopogore kod mano opogore kod gima status nyaka Ramogi Jwang ineno ni ratilo yiengore kon mane koto nitie nyim komiti malo national dialogue of Kenya to wacho ni nitiere kosa maduong' kod national treasury mar medo officers chigni nyadidek ko en be mare no medi to se ndiko na national treasury pok oyudo dwoko mochwiny Ken mangiso nango wan gi sirikal mawendo article 226 sabbatical 1 mata sabbatical 6 mar katiba yes dwaro ni gimoro nitie milioni quarter report mar budget controller migolo every quarter bangi dweche adek ka dweche adek yes manyiso dweche adek ka dweche adek manyiso kaka pesa itiyogo in fact dweche ang'wen quarter en dweche ang'wen koro article no require ni report no chiw budget controller ne appear e mbele committee kendo no o explain gimomiyo ose gik ma challenges ma sirikal nigo medo misara o state officers ok makosa gima timore en mana niya en makosa kopo ni msara no omede to the extent more interfere gi performance mar sirikal budget nigi two angles budget mokwongo nitiere recurrent expenditure ma en pesa ma osara gi gigo e komitimo mar ariyo nitiere development expenditure development expenditure en migero godo gik mwaneno kaka koro owuoye gima nyaka ne wuene koro mar osara yudore e gimiluongo recurrent expenditure yes budget ne ochotere parliament parliament ema nokalo budget kendo ka nokalo budget nokale gi challenge mano parliament kendo paro ni ok en mar ana wuon kata ma president owuon mondo mi decide ng'ama imedo salary kata ng'ama ok med salaries and remunerations commission sama state officer owacho o declare ni nitiere kaka osachi medo jidek to okone osara ni mare ma oyangore cha moyudo moro ma wiye ne okoyudi ineno process mar medo msara okanga ni wuo process mar medo msara itimo gi SRC yes. Salaries and Remuneration Commission. Koro tiende ni ka budget controller no sechiwo report ni nitiere msara mimedo parliament koro committee nigi duty mar luongo koro SRC mondo explain ni msara mano medogi where is it then osebiro tichaki penjo the treasury erokamano enre mar bunge gima nyotimore ni kosenre mar ng'a iwinjo vioje kaka jazimio abiro puonjo Ken kaka iloso budget chal no kia budget process chakore tarik 30 dwe mar 8 igecha kadhi nyaka gi submit dwe mar 4 kama nyakoro dwe mar 6 kisome to nitiere gima control of budget chik momiye e katiba article 228 wacho ni bang quarter ka quarter to golo report ne senate to gi national assembly aka budget bedo implemented to be control of budget chik wacho ni ya
oversee implementation in national gi county kaluwore kaka pesingolo a consolidated fund to gi equalization fund to gi revenue fund 204 206 207 mane kaka gino timore to kane control of budget odhi mbele nadco to wacho ni en pesa ne kong'iyo budget etije kaka mawachogo to neno ka pesa cha ose med nyadide to en moyudo cha mana machiel chande to penjo ni pesa gi dhi kanye tiende ni nitie gimiluongo ni corruption sani ok en systematic en koro jokisungo ni systemic tiende ni en ei gicha ndi koro mae kaka jogi kwalo pesa e sirikal en makosa mar treasury nekech kade wan gi time da teri process ka kiloso budget to sama pesa osebiro to iluongo ni budget estimate to tergi National Assembly to gibed approve to appropriation bill ogol to gichacha ng'iyo maler onge gi kaka to koro nitiere comment ma CS Treasury nyaka give from the treasury to the National Assembly. Ngama approve final and National Assembly. To kadi poni National Treasury no kotero comment in National Assembly for approval. To en rem mar National Treasury ok mar Parliament. Iwinja? Kore mo mi wacho niya. King'iyo kaka jogi timo. Budget mano kaloni. Ne en budget mano kelo kokainya kada ni. Yes. Principle of public finance aluwa mag weche pesa mag sirikal wacho ni pesa oganda wacho ni ntiere gimoro prudent use tieni weche pesa oganda nyaka tigo e yo maler e yo ma accountable to kani ng'iyo joma ne penjo weche budget ni no penjo weche mang'eny kata ma titero kanya ma titimo nango to jo UDA gi no kelo ko magi maler an gima wacho katieko weche ma control of budget osegoloka mang'eny biro wuok ka auditor general koro golo report ne mogolo gacha nekech jo oken auditor control budget kende ma pesa ne medo king'iyo president pesa ne medo king'iyo deputy pesa ne medo to pesa gi state officers ma jodongo ka aneno kango kocha kuwuoyo in fact ka explain to ochwakre kabisa wero dwaro chugi mopogore kod the thing most simple bo wacho kenda wacho matieko en role ma parliament budget making process ochakore from the executive to end up in parliament. Can it any increment motimore a recurrent expenditure ma is in variance ma mogel mochibed reported according to article 228 sub article 6 to mano is parliament. Parliament ko waseyero jo ODM gi kano seyero jo asiema gi luth moko mok nyal kara penjo parliament koro gik moko timore makosa nitie kik blame the president parliament kan timo UDA gi jo Kenya kwanza ena wajni jo UDA no kelo kuku to jo ODM mo yero jo moko ma ok onge kara somo budget iwinjo vioje jatend budget munge mochung'ne committee chairman mar budget en ya UDA ok en jazimio ok en jo ODM to king'eyo kaka ing'eni wach mari bugik friend wach mari mogik sauru gima wacho en ni jo Kenya ni girem kendo giwinjo lit nekech piny pek turo jo Kenya nengo ngima gimoro wani malo to jogi dhogi bith ok ginyal yie kineno kaka sani koro jiriembogi ka gidhi Mombasa kucho jiriembogi ka gidhi Kikuyu jiriembogi ka gidhi Riruta jiriembogi nekech koro ting cha pek gima dwani mondo giwinji Ken adwana ori Ruto the kon Ruto ni joma ni piny ka jo hustler jo bottom up manowacho ka boda ka sani ywak gin girem onge pesa nyithindo ok dhi school mama mboga cha ose loro duka dhi unyis Ruto ni wan kaka joma ni piny ka wadwani mondo tim gimoro achiel oyie ni nitiere rem to remni mondo mi olose mondo ji winj maber nyaka ji riwre mondo aching Kenya malo to pesa ma iloso pesa michoko mar osuru ochok pesa maber ok chok pesa mikawo kiso erokamana ya Kennedy mane ote wach mari mogik minyalo wegoje mane neno wakawuono ne gima nyaka wang'eni ng'amono waseneno kod yembe malere Kenya ka motam wuoyo en nyocho tam Raila Lodwa en kende moseriembe koro an pok aneno kamoriembe William Ruto pok aneno kamoriembe ng'ato motame wuoyo the main thing madwa nyiso oganda wa jo Kenya na en niya ogik sama koro nyaka opogu fuok gi mbanya useneno kiwuondowa magi koko mag wuondowa mondo wache ni nitie makosa e sirikal makosa nitiere everywhere challenges nitie makosa chakore jok miyiero kitere bunge emomiyo wawacho niya kaka UDA wan wadwa chiwo thuolo mondo biyier jogo eko manyalo tiyo ok jok moko mose expire mo retire
kodo nyimisi jamonwa gi luthe turwa ka ni onge manyang wania budget mokwongo ni koka William Ruto bedo gi budget ma one financial year pod wan gi budget ineno ka problem nie treasury problem en systemic kako wacha cha systemic tiene ni ga par moko nyokalo chien nitiere challenges ok en president mane en ratil ne wanyalo dhi nyime gi twak weche buora kaka kamano kako tinno e kaka mit ne bende bedo e nyakwaro ngajwang pod gi hele no biri kendo wakwayo maber ahinya ko piny margi mar KCC riti makawuono be odhi maber nyinga en Otieno Makajuma.